Msalaba. Ndiko wacho ni noguro wachno. Agano nasema alisulubisha hiyo neno. Koseguro wachno, Baada ya kusulubisha hiyo neno, to nosembo jochiende. Na akatembeza mashetani. Jolweny koro beduru alata kona ka. Sasa mkae alert huku kwa kona. No osembo jochiende Alitembeza shetani e lela ka ji neno. kama watu wakiona dhahiri. Odhiambo mar ure ure. Jioni ya mwisho hii, Adwa nandik statement moko one by one. Nataka nikaandike statement zingine moja kwa moja, Kech wan e nyim Yesu wuon raba. Manake tuko mbele ya Yesu kwenye raba. Onyalo rucho gima wasigu nondiko. Anaweza futa kila meliandikwa na maadui. An odwa kama onyuola. Mimi nyumba yetu ambayo nimezaliwa, Aneno gi wang'a kapod atin. Nimeona kwa macho nikiwa mchanga. Omera ma Samuel ni ong'eyo. Ndugu yangu Samuel anajua. Ka minwa Serfina ne nyuolo nyithindo to tho. Kama mamangu Serfina alikuwa anazaa watoto na wanakufa, Nonyuolo to tho. Alikuwa anazaa na anakufa, Ma minwa oiko nyithindo mang'eny. Hadi mamangu akazika watoto wengi. Mano gima jasigu Satan. Hiyo ni kila maadui shetani Nondiko e odwa. Aliandika kwenye nyumba yetu Ni nyathi konyuol. Kwamba mtoto akizaliwa To tho ka en jahiga 3. Anakufa na miaka 3. Family ka family monyuole ng'ato. Kila familia ambayo mtu amezaliwa, Nitie gima jandiko ma jasigu nondiko. Kuna kila ambaye mwadui huyo ameandika. Ma emomiyo wabiro yalo teko mar musalaba. Hii ndio maana tutahubiri injili ya msalaba. Jasigu nondiko ang'o? Mwadui aliandika nini? Adwa nawuo kodi ka pachi oyawre. Nataka nini nawe ukiwa na mawazo ambayo yamefunguliwa. Matete ndiko wacho. Matete andiko inasema Ni wach Nyasaye koel. Kwamba neno la Mungu likifunuliwa, To miyo nyaka ng'at ma paro ne thin. Inafanya hata yule ambaye kuna wazo dogo, Wach nyalo donjone. Neno inaweza mwingia. Injili mwayalo. Na injili ambayo tunahubiri, Onge utapeli. Hakuna utapeli. Waonge mo mwauso. Hakuna mafuta ambayo tunauza. Waonge handkerchief mwapogo. Hakuna kitambaa ambayo tunagawa. Waonge law mwaumiko. Hakuna ile nguo ambayo tunakufunika nayo. Wayalo teko modak e wach. Tunahubiri nguvu ambayo inaishi kwa neno. Maka ng'ato yie olimo. Mtu akitembelewa na imani, Ji mang'eny ok dwar Nyasachi yie. Watu wengi wataki Mungu wa imani. Matete kata sama yalo ni. Hata nikihubiri sahi matete, Wan gi gik ma wasigu nondiko. Tuko na yale ambayo maadui waliandika, To miyo jomoko ni ka. Na imefanya wengine wa Ma chandruok mane Satan ondikono. Matatizo ambayo shetani aliwaandikia, Osemiyo idhi mabor. Imefanya umeenda mbali. Ma jomoko ajuoke olonyo duk. Hadi wengine wametolewa uchi na waganga. Mosare gi kok nyang'. Akiwa anakatwa na mana na makucha ya ma Nikech duoko tamore. Manake jawabu imeshindikana. Jomoko oselonyo duk. Wengine wametolewa uchi. Kaka nonyuole. Jinsi alizaliwa. Modhi motere kogwen sa 9. Aenda asubuhi mapema saa 9. Ajuogo tere junction. Amepelekwa kwenye junction. Makama yo kagore. Ambaye barabara imepitana. Moluoke kanyo. Akavuoshwa hapo. Tajuogo nyisi ni kiny ng'ama okuongo mondo. Na mganga anakwambia yule ambaye atatangulia. Mokadho kanyo. Ambaye amepita hapo. To kao chandruogno. Anachukua hiyo tatizo. Kuka chandruok odagia. Na tatizo imekataa. E pap godhiambo. Jioni hapa. E pap godhiambo. Hapa uwanjani. O injili dwaro yie. Injili nataka imani. Injili dwaro yie. Injili nataka imani. Ka yie olimo ng'ato. Kama imani imetembelea mtu. Ka yie olimo ng'ato. Imani ikitembelea mtu. Kech Yesu wacho. Yesu anasema. Ni gima idagi e piny. Kile ambao umekataa ulimwengu. Polo bodagi. Mbingu pia imekataa. Kare nitie weche moko. Kunayo maneno singine. Ma ng'ato ema tamore. Ambaye mtu ndiye anakataa. To wacho niya. Anasema ya kwamba Enough is enough. Ya kwamba yatosha, yatosha. Choko wachna ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Awinjo ka yamo lokore timba. Nahisi upepo imebeba timba. Awinjo ka yamo lokore. Nahisi upepo tayari imebadilika. Kata obed gi roth mane e nyambich. Hata kama ni uvimbe ambaye iko kwa mara. Nitie teko modak e musalaba. Kuna nguvu ambayo inaishi kwa msalaba. Wayalo Yesu osiep Luka. Tunahubiri Yesu rafiki wa Luka. Notamo wang' Luka kaka obiro. Ilishinda Luka jinsi yeye anafanya kazi. Luka noneno ka Yesu rie tie lang'ol. Luka aliona kama Yesu anafanya mlemavu anatembea. Ka ok omenye gi x-ray. Pasipo kuangalia na x-ray. Yesu neno ka ne Petro neno. Petero akaona. Luka oneno ka bunda mar gi roth. Luka ameona ya kwamba uvimbe wuok e ng'ato. Inatoka kwa tumbo ya mtu. Ka ok otimne CT scanning. Kama haijafanyiwa hata kupigwa picha. Kama ichung'eno. Mahali umesimama. Teko moro biro wuotho. Nguvu ingine itatembea. Wan ni winji chego mar hono. Utasikia uponyaji ya kimiujiza. Gima Gima nondikno Kile ambaye inakiliwa, onge ajuoga manyalo ruche. Hakuna mganga anaweza vuta. Gima nondikno Kile ambaye inakiliwa, onge sikul maruche. Hakuna shule inaweza vuta. Bishop, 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 in bibanga, bibanga jaduong'. Haleluya. Chok muya, chok muya. Haleluya. Chok muya, yadwa ne yal banga ok adwa ni lokna. Haleluya. Ting' lweti malo ne Yesu ja Nazareth. Kwa mikono yako hivi kwa Yesu. Iwinjo Unasikiza gimondikno kila ambaye imeandikwa, onge ajuoga manyalo ruche. Hakuna mganga ambaye anaweza vuta, Onge manyasi hakuna dawa ya kienyeji manyalo ruche. Ambayo inaweza vuta. Wan gi joma nondik lweny. Kuna wale ambao waliandikiwa vita. Wach momiyo wan gi dhako ma nyar jokachola. Neno ambayo imefanya tuko na mke ambaye wanatoka pale pabaya, En nyar jokanjao. Ni binti ambaye akona tabia ovu, Dhako moromo chuore gi lweny. Yule ambaye amechosha mumewe na vita, Nogore gi chuore ka nyithindo neno. Alipigana na mumewe watoto wakishuhudia, Moyiecho vesti mar dichuo e nyim nyithindo. Akararua vesti kwa mbele ya watoto, Ma chuore boyiecho kuome kijuku. Mume wake pia akararua kichuguu kwake, Ma yamo mar koyo mar tuo gi diek mar ng'ok mar nyithindo. Na hiyo pepo ya ugonjwa ya watoto Odonjo e odno chola. Ingia katika hiyo familia, Otamo Kenyatta osiptal. Imeshinda Kenyatta hospitali, Yandi temo gi manyasi. Ulijaribu na dawa ya kienyeji, Mowuok dala mokow gi nyau Kenya bas. Ambaye imetoka nyumbani imesindikizwa na Nyaugenya basi, Gino tamore. Bado imeshindikana. Nikech en gimondike. Manake ni kile ambayo imeandikwa. Ai, jandiko no. Ah, wakuandika huyo Ondiko marach. Aliandika vibaya. Wan kod chuo mondiko nigi marach. Tuko na ume ambaye ameandikiwa vibaya. Awacho ni ok odew sombi. Nasema haijalishi masomo yako. E piny Kisumu Matete. Pale Kisumu Matete. Jandiko no ondiko. Mwandikaji aliandika. Ne dichuo maloya. Na mume ambaye alikuwa wakili. Dichuo maloya. Mume ambaye alikuwa wakili. Kare level ka level ma ng'ato nitie. Mume kila kiwango ambaye mtu wako. Nitie kaka jandiko ndiko. Kuna jinsi mwandikaji anaandika. Nitie jachien machielo ja klas aboro. Kuna pepo ambaye inapagawa mtu wa darasa la 8. To kod machielo ja master. Ambaye inapagawa wa masters. Lewni ma gipogorego. Mavazi ndiyo tofauti. Kod kiwango ma gipogorego. Kiwango ndiyo tofauti. Wan gi jachien machielo ja Prado. Tuko na yule ambaye anapagawa Prado. To kod jachien machielo ja Voxy. Yule ambaye anapagawa wa Voxy. Dichuo no lawyer. Yule mume ni wakili. To chiege headmaster mar sikul. Na mkewe ni headmaster wa shule. To dichuo gimoro ondiko. Na kitu imeandika. Ondiko ni ok one kata maid mane ode. Imeandika kwamba haoni hata maid ya nyumba yake. En kombo modonjo gi iye. Ni ile matabanda inayoingia na kwa ndani. Madhako chaka nofwenyo. Ambaye mke alipogodoa. Ni chuore maloya. Na mume ndio wakili. Okawo maid ma nyathigi ei ot. Akachukua maid ambaye ni mtoto kwa nyumba. Omiyo maid ich. Akapatia mimba. Dhako nowacho niya. Na yule akasema, Ok abi neno gi wang'a. Mimi sitaona kwa macho. Okawo gache manyien. Akachukua gari yake mpya. Ochomo Siaya. Ameelekea Siaya. E aora miluongo ni Ndhoya. Pale kwa mto ya Ndhoya. Dhako no nowe gari. Yule mke aliachilia gari. E bath aora. Kando ya mto. Openjo japiko ni ere kama idonjo gi aora. Akauliza mtu wa pikipiki, mtu anaingia na wapi? Nodonjo ei aora. Aliingia kwenye mto hiyo. Modere ei aora. Akajinyonga hapo. Owe gari oko. Akaacha gari nje. Nikech gimondiko no. Manake kile ambaye ameandika. Ohewo master. Imeshinda master. Gimondiko no. Kile ambaye ameandika. Ohewo education. Imeshinda watu wa mission. Jandiko no. Yule wa kuandika. Emomiyo wabiro yalo Yesu. Kwa maana tumekuja kuhubiri Yesu. Gimondiko no. Kile ambaye ameandika. Momiyo wan gi dhako. Amefanya tuko na mke. Isaye pile. Anabembelezwa kila mara. Mondo kik odere. Ili asijinyonge. Jochiende mag tho. Na ile wakati wa kifo. Oketo owuotho gi sumu e bat. Imemweka anatembea na sumu. Owuotho gi tol mar Manila. Anatembea na kamba ya Manila. Odwa notho. Anataka akufe. Kowuotho. Akitembea. To tho emoneno wang'e. Anaona kifo kwa macho. Jandiko no. Yule wa kuandika. Omiyo wan gi dhako. Imefanya tuko na mke. Oser lwete piny. Ameshaweka chini. Ore lwete piny. Ameacha mkono chini. Owacho ni abiro ng'iewo petrol. Akasema nitanunua. Abiro loro dhoot. Nitafunga lango. Tawang'ora. Nijionyonge. Gi nyithindo te. Na watoto wote. Jandiko ndiko. Andika ameandika. Odhiambo. Ujioni. Wabiro yalo. Tunahubiri. Wabiro yalo. Tunahubiri. Wabiro yalo. Tunahubiri.